iriwore lwedo kod sirikal. Mago kaachiel kod mamoko mathoth nyaka Ramogi Ajwang' abo bedo ka lidho ni nonro mar gazet okinyi makawuono. Bang' mano, e twak mokwongo okinyi makawuono, wabo bedo kwa twak otudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore pacho kae. Nyalo bedo ni ODM donjo e sirikal, nyalo bedo ni nitiere otego moro moketnegi nikech nyaka sani wang'e ni sirikal mar Kenya Kwanza ne nitiere kod manifesto mage, manifesto ma moko kuom jokanyo mag ODM nok sira. To koro gisani magintiere sirikal, obro bedo machalo nade. Mago duto abo bedo ka twake e chal mar Kenya okinyi makawuono kochakore saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi. To nyaka Ramogi Ajwang' kawuono en chieng' tich abich wabedo kod chenro mar ng'e jothumbewa. Solomon Atito Kafaya biro bedo ka menyo ni nonro mar jathum ma ibo bedo ka ing'eyo matut kotudore kod ngima mare kochakore saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Saa 3 mar okinyi e chenro mar mbako romo abo bedo ka goyo mbaka kod rowere mar mondo mi wawinjane ni to pach rowere en mane ahinya hinya kotudore kod jotend migepe ma koro osegwel e pacho kae. Bende gwelo mar jotend migepe go chopo dwaro mar gigo mane rowere dwaro kose oyo. To bende kotudore ni nyaka sani koro nitiere jo ODM ma koro oyier kaka jotend migepe. Bende en gino ma omoro rowere kose rowere podi wacho ni oyo wanodwaro joma tindo, wadwaro joma nigi lony. To bende joma owal kaka jotend migepe bende gintiere kod lony mar arieya kaluwore kod rowere kose oyo. Mane twak ma bende abo bedo ka chwalo nyaka kaunti kama intiere, omiyo chako tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 33600. Kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV, YouTube kaachiel kod Citizen Digital bende nyalo luwo chenro magwa achiel kachiel. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Machiegni kendo magi thuond weche mawamiyo pek. They are going to join government in their individual capacities. And in none of those resolutions was there a resolution to join the Ruto government. Ruto kao nyuok mane thingecha to bolo ne jo ODM. To jo ODM gi jotendgi kochakore gi deputy party leader gi chairman gi minority leader okao nyuogno kadhi ga dala kapani mano rwat minyalo pidhi. En siasa migo kae. Nyaka Ramogi Ajwang' machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono. Duond bura mar ODM podium mako chung' matek ni jodito 4 mag-gi mane owal e lemo mag tend migepe ne ok opuodhi kodgi. E oboke mane oorne ute fwambo kod ogai mar ODM Raila Odinga ne owacho ni pok gibet kod winjruok moramora kod duond bura mar UDA mar donjo e sirikand William Ruto. Kata kamano, Ote Odinga no podi nyiso bagni e duond burano ka bende okwayo ne ji 4 go hawi maber e seche magi donjo e tiyo e sirikand Kenya Kwanza. Lydia Okeyo nigi mathoth e wi bagni makoro kwako duond bura mar ODM. Mahingo seche 24 nyaka ne wal jotelo mag duond bura mar ODM kaka jotend migepe sirikand Kenya Kwanza adiera pod otamore ng'ere ni en yo mane owal gigo. Kata kamano, jagoro maduong' ma duond burano Edwin Sifuna katwake tipo mar Citizen okinyi ma tich ang'wen ne okirore mabor kod welo makamago. I am not ODM. The party chairman is not ODM. ODM is a movement of people, over 5 million Kenyans who are registered members of ODM. He said they are going to implement the bottom-up transformative manifesto. And I can assure you, Mbadi has no idea what bottom-up means. Because he's a member of ODM. I know him. So for us, we needed to have a conversation first, to have a document that says, this is what we're going to do and this is the priority areas. For ODM, our priority areas have never changed. We are a pro-people party.
Sifuna medo ni jolupo gaya ariyo maduon burano, Hassan Ali Joho kod Wycliffe Oparanya, kachiel kod Jakom ODM John Mbadi to kod jatend kweth manokiod bura James Opiyo Wandayi notudre gi wegi kod jatend piny Kenya William Ruto e welogi ma ODM ne onge kod duol. I read the resolutions of ODM as passed by the joint PG and NEC, and in none of those resolutions was there a resolution to join the Ruto government. They are going to join government in their individual capacities, and we don't begrudge them. In fact, I wish them well. But for you to conflate and say that this is the decision of ODM or that ODM has joined a party or a government, you have to show me a document. Because when there are negotiations to form a coalition government, and these two, luckily for me, both of them are lawyers, there has to be an instrument that lays out the nature of the relationship and what we aim to achieve together. Eote marane ute fombo. Odhiambo makawuono, Ogai mar ODM Raila Odinga bende omako chung' mana kaka mar jagoro mare Edwin Sifuna. Odinga lero ni kaka duond burano onge ogirimiti magin godo mar tiyo kod duond bura mar UDA, kendo medo ni jokanyo mag ODM ma owale lemo mag jotend migepe ne ok opodhi kod duond burano. Odinga kata kamano dhi nyime mar kwayo ne jogo ma owal hayo maber e lemo ma omegi, gino makelo bagni e chung' mar Odinga e welo makamano. Welo makamano bende jo od bura mag ODM moko kwedo kagiwacho ni buche duto magisebedo godo ne onge winjruok madonjo e sirikal mar Kenya Kwanza. Korka kore, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ochao welogo kokoni ne ok odeo dwaro mar chike mapachoka. He completely refused to listen to the issues raised by Kenyans, and instead he raided the opposition to appoint cabinet secretaries in a bid to weaken oversight against his government and to gain cosmetic stability to consider the next general election. No Gen Zs were nominated in this cabinet. No gender rule considered, thereby discriminating on women. Persons with disabilities were not considered. The only disabilities which were considered were mental disabilities. E jumbe ariyo mokalo, ODM osebede ya kirikiki ka jokanyo nyiso paro mopogore opogore dwaro matiyo kanyakla kod sirikal mar William Ruto. Gavana Masia James Orengo osebede lai mbele ka okwedo mager paro makamano ka okone ka olemo e sirikal biro chalo gi miel e liete jogo mano wito ngimagi e ndalo mag ng'anyo. We cannot kill our people, and the time when we are mourning them, we are looking for officers. That cannot happen. We must first deal with injustice. So I'm praying that Kenyans will listen to the voices of mothers like Mother Kevin to see that justice is done. And I want to say those who are in a rush to join Ruto, that Ruto is a passing cloud. I am saying that without a fear of contradiction. Komachielo, Senator Masia Oburu Oginga to ne onyisa yanga ni nitiere ber maduon bura no tiyo machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde mar rawere osebedo kang'anyo kendo okelo liet mar siasa e pachoka. We as ODM, we have our policies, and ODM has decided to go for talks to negotiate in a wider so that the next government being formed after this cabinet has been dissolved is a government of national unity. And we want to find inclusion because largely the rest of Kenyans, apart from the two communities, have been excluded. So there must be a way of inclusion. And even if people want positions in government, me, I don't want any position. Eotegi mag mor kod ilewelo maggi etend migepe jaod bura ma ogwel John Mbadi, jaod bura ma Ogunja Opiyo Wandayi to kod gavana machon wa Mombasa Hassan Ali Joho duto ne ogoero kamano ne Ogai mar ODM Raila Odinga kuom gino machalo choro nyingegi e welo makamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Gwelo mar jotenda ODM e buch jotend migepe medo nyuolo paro mopogore opogore kamoko kuom josiasa kod jolony koni samoro ODM nyalo tuomo pigo dheru kendo ginyalo biro bedo gi pek poni jatend pinya William Ruto odhi nyime kod tayo piny e yo ma jopiny nigo gito. Jonon siasa bende koni Ruto temo mana resore e yor siasa kaluore kod midhiero mosebedo kokale chakre ne okaw locha. George Bati ne oloso kod moko kuom jonon siasa kendo koro miyo waler mathoth. E kinde ma paro mopogore opogore medo wuok kaluore kod gwelo manyotim kod jatend piny William Ruto e buch jotend migepe,
kendo walo jokanyo mag ODM e migepe mamulo ngima jopiny e yo machiel kachiel koting'o migawo mar omenda manyowale John Mbadi kod mano mar teko manyowale jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi. Jolony, josiasa kod jonon siasa koni ma nyalo keto ODM kod tende kama tek, kendo ODM nyalo po ka otuomo pi godheru. Aneno ka mudho ne mbele maduong' kabisa. Ifa gima Ruto timo. Ruto kao nyuok mane thing'e cha to bolo ne jo ODM. To jo ODM gi jotendgi kochakre gi deputy party leader gi chairman gi minority leader okao nyuogno kadhi ga dala kapani mano rwath minyalo pidhi. Oken. Sama ne ji dhi ng'anyo, sama ne ji dhi e pap. Ji nok dhi e pap kane ng'anyo ni jaluo kata jo ODM ok nie serikal. Ji ne ng'anyo ni ngima tek. Ni uchumi mar Ruto ni to sego piny dusla. Koro ji ne ng'anyo dwaro bendo yud lokruok. Shida ma jo Kenya nigo duto to gin shida ma sani okete wi Mbadi. Kendo higa mabiro pod wadhi ng'anyo to Mbadi ne mobo ng'anyo ne ni mondo dog dala nikech budget ma higa mabiro pod bedo mna gi taxes unless ni Ruto yie ni mondo o change kaka otelo ni piny. To ka ina Ruto machon chande to okero jaluo wakanyo mano sum jaluo ne emo wacho ni jini dongna keto nung'ato. Okil Willis Otieno koni ma nyiso ni ODM chal ka gima wige wil kod gima ne omiyo oganda ng'anyo. Ka jaod bura ma Embakasi East Babu Owino to koni onagi ok owinjo bedo mamor gi welono ma oket kaka otegu ne oganda luo. Koro sani ji ok bi ywak ni Ruto kende. Ji biro ywak ni Ruto gi jo ODM koro medo no osuru. To Wandayi ma koro mi kar energy. Ma minority leader mar ODM. Ero yudo kom maduong'. Dwe manyien tarik 14 idhi landi bech mafuta komedre. Koro sama ne jopiny dhi ywak ni Ruto ame merono bech mafuta. Ji bo wacho ni ang'o miyo Ruto in gi Wandayi umedo nwa bech mafuta. Gima no miwa no ok ber. Nikech en mtego. Finance kache matimo collection mar pesa. Last financial year ok nwa collect 270 billion. Sani pod wadhi fall short of it. Sasa magir finance bill ni kabiro. Seche ma finance bill mano biro mano thekoni. Kendo dhi duogo. Ng'ama dhi go en ng'a? Mbadi. Kose go Mbadi koro wacho ni onagi un manu wamiyo ugini. Un manu gowa piny. Koro sirikand Ruto ni en sirikal mosegore piny moko nego bed ni wa support. Willis koni poni sirikand Ruto kotimo gima moro jopiny. To kuong mar jopiny kachiel kod piwang jopiny biro dhi nyaka ne jokanyo mag ODM. Ka ODM koro chopo kuma dhi support gik makelo rem or lit ne japiny. ODM dhi bet gi tich matek mbele koni. Tich matek nikech jopiny biro wacho ni ODM ma en chama mane gigenoga. Sani koro biro gi policies or nie sirikal makelo ne lit. Kendo kelo ne rem. Koro ODM dhi bedo gi baggage mang'eny. Osigo moro maduong' dhi osekete tok ODM madhi ture. To mano kok girango to giwode yudo ka mbele kucho weche dhi bet negi matek. Ngire Alfred Omenya koni gwelo mar jo ODM e buch jotend migepe samoro ok dhi nyago lemo. Kaluwore ni ji mamoko mani kod duol e weche mag omenda pod gin mana mago mane jatend piny William Ruto ochako go piny owacho mare. En siasa migo kae. To bende weche mang'eny mane jopiny dwani mondo telo ni olos ng'eny gi ne gin weche mag omenda kendo weche mane ni finance. Koro mane mokao omiyo jo ODM. To penjo mwapenjre en ni weche mag omenda kuonde duto ma iwacho weche mag omenda bende jaluo nigi control. Kata kiwacho ni budget, ng'at mane mochung' ni budget e parliament en ng'at Ruto no. E kinde no Willis Otieno koni kar mondo ganda luo bed mamor gi lemo go. Owinjo gi penjre to en ang'o ma migepe go biro kelo negi. Ber mane madhi biro ne joluo. Mane gima nyaka wapenjre. Wadhi lemo ne yawuotwa go mondo okony. Biro gi policies manya konyo oganda. To anto gi kuma neno ni kara lamo no ok bichopo. To ok bichopo nikech ni Mbadi ok oromo. Tich no nyalo tiyo. Ok ni Wandayi ok oromo. Tich gi nyalo tiyo. En mana ni policy magidhi tiyogo, manifesto magidhi tiyogo. Gidhi tiyo gi manifesto motow mar William Ruto. Kakoro wang'o keti mar neno kaka tend William Ruto biro bedo bang' chugo manyien buch jotend migepe.
penjo en to dipo ni ODM odonje dero mosewang'. George Bati, Ramogi TV. Jodito mag Azimio la Umoja koro tuone jatend piny William Ruto koro wuok oko mar tieko mbi mag duond buche mag siasa ma pachoka. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka gi Lange mayande oramo ni kata nade tok gidonje sirikal oseyo Ruto kuom monjo kendo rwako moko kuom jotend ODM e piny owacho mare. To kaka jafambo marwa Eric Owenga lero, jotelogo onyiero tend ODM makoro ikore mar tiyo gi piny owacho mar Kenya Kwanza. Odiochieng' achiel kende tok jatend piny William Ruto gwelo apisas madito 4 mag duond bura mar ODM mondo bi okonye tayo piny owacho mare. Kalonzo Musyoka notelo ne jotelo mamoko mag Azimio e siemo wang' Ruto kuom kawo okang' ma kamano. Bang' bedo koromo margi tich ang'wen ni, romo bende Azimio koro ng'iyogo kaka gibiro chiedho tok yudo buok e wi lokruok mar siasa ma thurka. Kweth ni lero ni Ruto pod dhi mana nyime gi tiyo e ataro mar chik. With this move, he has attempted to destroy multi-party democracy and seize control of the parliamentary system. Additionally, Ruto is working to silence the voices of the opposition, both inside and outside of parliament. Ruto's continued cannibalization of political parties. He's done this to Jubilee in the past. He's now doing it to ODM, goes against the letter and spirit of the Constitution of Kenya. Kalonzo gi Lange oramo ni gibiro chung' motegno kendo ok gibiro rwako paro moro amora mar tiyo gi Ruto kata kodoko ne achiel kuom duond buche magi mano ODM oseketo tiende e yo mar tiyo gi piny owacho. The simple truth is we are not interested. And if you want to put it in the first person singular, I am not interested. We reiterate that we will neither support nor take part in the proposed broad-based government of national unity. We believe that it is the greatest betrayal of Kenyans, and especially Gen Zs and the millennials. And Azimio will in any case not accept any positions from this administration. Because Azimio has already taken a position, and our position is with the people of Kenya, it's with the Gen Zs and the millennials who have paid the ultimate price, not positions. Mainen twak gi jofwamb weche mar ariyo mar riwruogni ka duond bura mar ODM onge. Gino mabende nyuolo penjo ka ODM mabende otele gi migosi Raila Odinga pod chunye ni e riwruogni. The coalition as of today has not received an indication or a notice to the effect that ODM will be pulling out or are pulling out of the coalition. If that happens, we'll deal with it at that time. Kinde romo mar Kalonzo gi Lange, migosi Wycliffe Oparanya mane ogwel kod Ruto kaka jalno mabiro chung' ne tend migawo mar riwruok Saga noyoro kata kamano ne owuok tok kinde manok. If there was any offer made, then it was made to one of our constituent parties, ODM, and as to whether they have accepted it or not, to whether the nominees will accept it or not, you have asked about Oparanya, we leave it to their conscience. But our side is the side of the people of Kenya. That is where we stand. Kata kamano maling'ling wacho ni jatend piny William Ruto podi oliero lemo mar Attorney General gi mano mar tend migawo mochung' ne riwruok mar pinje Afrika ma ugwe ne Kalonzo kod Lange to giikre mar chopo e twech achiel. Wenge duto gie sani ng'iyo kaka riwruok makwedo piny owacho mar Azimio la Umoja biro dhach tok apaka maduong' gie sani chal kama goye. Tok jotelo mongirore ODM nyiso ranyisi mar tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto ma bende gisebedo ka gipingo mokalo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto ogoyo debe ne jatend migawo mogwel mar arita Profesa Kithure Kindiki motelo ne puoth mare e od bura. Ka oloso e kaunti ma Tharaka Nithi e kinde yawo chenro mopogore opogore mag dongruok, jatend piny bende opoyo Kindiki kuom kedo achinga kod jonjore mag Al-Shabaab e kaunti ma Lamu. Mabiro e kinde ma josiasa osebedo ka seyo okang' mare mar duoko Kindiki e sirikal kaluwore gi kaka obila ne onego jong'anyo. Chris Owino nigi ler. Juma achiel motelo ne chenro mar goyo kogno, jotend migepe mogwel kod komiti moyiedhi mar od bura, jatend piny William Ruto okwalo ne gi ng'wech kendo goyo debe ne Profesa Kithure Kindiki. Kithure Kindiki aendelee asiendelee. E okang' mar neno ni komitino ma otelne kod spika mar od bura Moses Wetangula omiyo Profesa Kithure Kindiki tik e telo ne migawo mar arita kuom thuolo mar ariyo, Ruto opako Profesa Kindiki kuom riembo jonjore mane sando jodak ma Nyanduat ma ugwe
mar hoho mar okak. Kulikuwa na watu wanaitwa bandits. Walikuwa wamesumbua watu wa Baringo. Hata shule ingine ilikuwa imefungwa miaka 19. Huyu jamaa amefanya kazi mzuri mpaka hizo mashule zimefunguliwa. Edwoko mare ne josiasa mag Azimio, riwruoge makedo ratich oganda kod rowere mag Gen Z mosebedo kasayo Kindiki kaluwore kod nek mag ji mohewo 50 e kinde ng'anyo makwedo paro mar chik mar omenda. Ruto owiro Profesa Kithure Kindiki kod Moma Ng'weng'ar kuom yweyo jonjore mag Al-Shabab e kaunti ma Lamu. Mheshimiwa Rais, umefanya vile inastahili. Umefika pahali unapendwa, pahali unaungwa mkono. Katika kura iliyopita, Tharaka Nithi ndio kaunti ilikuwa namba 1 kupigia wewe kura katika Mlima Kenya. Na kwa hivyo ukija hapa kwa mambo ya maendeleo, you are in the right place at the right time, serving the right people for the right reason. Huyu Profesa Kithure Kindiki ni mtu shujaa. Amefanya kazi mpaka wale magaidi walikuwa wanatusumbua kule Lamu wametoroka. Ka oloso e kindeno, Kindiki opako jatend piny kuom riwo oganda jo Kenya ka osingo matiyo gi chuny achiel e konyo piny owacho keto tim agenda mare. And thank you for uniting our country. Sasa ni wakati wa kazi. Jotelo go ne twak kod jopiny e kaunti ma Tharaka Nithi e kinde limbe mar yawo chenro mopogore opogore mag dongruok e kaunti no. Chris Owino, Ramogi TV. Moko kuom rawere e kaunti ma Migori owacho ni giwere kod ng'anyo mar kwedo piny owacho bang' jatend piny Kenya gwelo yawuot Luo ma oting'o jakom mar ODM John Mbadi kod jobura ma Ugunja Opiyo Wandayi kaka jotend migepe. George Juma nigi ler. Welo ma jotend migepe manotim kod jatend piny Kenya William Ruto ne ochutho ne jokanyo mag ODM ang'wen ma oting'o jakom mar ODM John Mbadi. Welo ni osekelo paro mopogore opogore kokuom oganda e piny Kenya mangima. Gimotimore Kenya kawuono en Pentagon ma 207. En mani koro biro in a unique way ni koro Ruto ma president to Raila koro dwa konye. In fact, wawacho ni kero sani waneno kwa chiegni gi Kanaan, wane dhot koro dong mana ni wadonje bedroom. E seche moko kuom oganda koro nyiso morgi, moko kuom oganda bende koro wacho ni owegi nono. Si kama Wakuria, we also part and parcel of ODM. We also asking Kombo, requesting Kombo, as is the Excellency is going to reshuffle the PS, he considers. E kaunti ma Migori, welo ni ne okelo mor kuom oganda kaachiel kod kata MCAs ma bende nyiso morgi bang' jokanyogo mag ODM noyudo thuolo kaka jotend migepe. Mora ahinya nikech mokwongo ma is the first time e history mar Kenya ma jo Luo nation oyude kom maduong' ni. Uwacho nang'o? Koro kuom wachno wan e tok John Mbadi Ng'ongo. Raila, Baba, plus Ruto, plus John CPA Mbadi is equal to pure accountability e docket no. Wakawo thuolo mar congratulate Mbadi. Ang'eyo ni en gi lony mamalo e yore mag omenda kendo koro sani Kenya pesa yore mag omenda gige mag omenda go dhi timore yo makare kaka jopiny dwaro. Kuna Hassan Joho kutoka Coast, kuna pia Oparanya na Wandayi. Distribution ya hizi position inaonyesha kwamba baba hajakuwa na selfish interest kwamba ni one region. Sisi kama watu wa Migori, we are ready to support them. Moko kuom rawere e kaunti ma Migori wacho ni sani koro gidhi e ng'anyo nyaka chi jatend gi Raila Amolo Odinga koro kongi ne gidoge ndara. Sama wagike ni ng'anyo pod wa paro wachno ok wadhi mbele gi ng'anyo nikech koro wan wadhi post ng'anyo nyaka chieng' chairman marwa kaachiel gi party leader nyiswa way forward. Sisi power. Sisi kama jenzizi wa Migori tutakuwa na maandamano until baba atuelekeze penye tunaelekea. Kwa sasa hivi hatutakuwa na maandamano tena. Kulonjo joluo kwau nyoro nyantiere West Kanyam kago nyawuo kodu gik manya wacho ka uno timore akwa joluo ni wawuogure barabara wasagore ne Kenya igni gi te koro matok lwenjo wuoge uru jothurwa wadhi loso sirikande nyaka 2032 wan kaka koro dhi timore koro mbele kuro koro wake. Kata kamano gidwaro mondo koro piny wacho koro we thuolo jogo mane omaki e kinde ng'anyo kendo ket maino e bero chuny ma pacho kae. Nikech isetimo magi pod wakwayi kendo wakwayi ni yie iwe jowa manyo maki e ng'anyo makisewegi kaka rais
wabro neno tie ma ini tiyo. To kopo ni ok iwegi te, kinyalo neno ka agency pod duogo e yo ka. Pod ok waol, pod wadwaro ni tim gigo mabeyo, ma bende nyalo moro wato wadhi mbele gi Kenya mayom kaka nwadhi chon. George Juma, Ramogi TV, Migori. E odiechieng' mar ariyo, jopiny makar chung' od bura ma Ugunja ne odhi nyime kod nyasi bang' Opiyo Wandayi ma en jaod bura margi nyowal kaka jatend migawo mar teko. Kotelnegi kod jatend rawere mag duond buch siasa mar ODM bade ma Ugunja Sylvester Owino gipuoyo kang' mar jatend piny Yiero Wandayi. Bende giyango ni gin gigeno ni Wandayi biro puodhi kod od bura nikech en gi lony moromo. Gimedo ni gin gigeno mar yudo jaod bura manyien mabiro telonegi e yo makare kaka Wandayi. Wan gi geno kuome kaka jo Ugunja no kaka nyo tiyo tich maber Ugunja pod odhi tiyo tich maber ni jo Kenya te. Kata mana kopo ni wadhi nwang'o MP moro mabro biri lo Opiyo Wandayi to bed machalo go Opiyo Wandayi nikech Opiyo nyacha waluongo nuon mogo. Opiyo manyacha pidho wan badi wang'eyo ni dhi tiyo maber kabisa nikech makwongo kwano onge ng'ama lo wanda badi e Kenya ka. Dononge koro an gima wacho ni jo Kenya wabedo gi kwe. Anakwayo mana Opiyo Wandayi kiki dhi kanyo kendo bende olu piny dhi kanyo kidhi tich ni jo Kenya te kiki tin jo Ugunja kende madi nyochi winja kicho chiwuoyo e parliament wakwayi ni mbadi koro sani koro gini ni lweti ni wono kebe rangie matut kaka wanyalo yudo pesa i banks kaka inyalo holwa pesa Wandayi bende wakwayi ni stima kik wakos Ugunja pi bende medre ne oparanya nyomi waziri oparanya banks bwana oduoknwa rates mag holo piny nyocho woga dho kun oko sani uni gini. Rowere ne ochano bago wuoth mamuol motisi kaka Mashujaa Wetu March e chuny boma ma Nairobi kaka rapar mar jowetegi manowito ngimagi e kinde ng'anyo. Kata kamano, chenrono ne ok odhi kaka ne gichane bang' obila keyogi. Ma itimore ka riwruok makedo ne ratiro mar oganda Kenya National Commission for Human Rights yango ni ka chop tich ariyo jumani ji 60 osenegi e ng'anyo ma osebedo ka dhi nyime e pachoka. Jafambo marwa Efi Nyakidi lero mathoth. E chuny boma ma Nairobi, rowere ochopo korwako tisede marochere kendo ka giting'o mafua makwar. Magi gigo mane gichano tiyogo e chenro makawuono mar rapar ni thuondi mosewito ngimagi e ng'anyo mosebed kibago e pacho kae kuom dwe achiel kochopo kawuono. Kata kamano, chenro no nokotimore kaka nochan kendo nolokore tuk oyieyo gi paka. Obila nochopo koikore kendo bayo iro malungo wang' kata tear gas canisters mar keyo rowerego. Ka giloso, gikwedo teko mathoth ma obila osebedo katiyogo kuom jong'anyo kendo gijiwo jowetegi mamoko mondo wuog oko mar dwaro telo makare mar ni ma en mana okang' mokwongo. It's been clear time and time again that the police are not here to enforce any law. They are here to enforce orders, and that's what they consistently have been doing. And we don't expect so much better from them genuinely. This is so wrong. We find this is bullying, basically. Chasing away people, beating them with their batons. We're so unhappy, to be honest. We need numbers to come so that we can be able to spread the message that we cannot continue in this state of governance. We want change. Paro mar moko kuomgi en ni mondo tarik 25 obed odiechieng' mar dhialo thuondi manowito ngimagi e ng'anyo ma tarik 25 dwe mar 6 higani. Gimedo ni gisebet ka giwuok oko mar kedo ne ngimagi makiny. June 25th was the real National Heroes Day, almost equal to the Mashujaa Day that we have for 1963. So many heroes died trying to picket and present petitions to authorities to make them understand that this country belongs to us. They are mismanaging this country. And I remember that day in Parliament, the biggest conversation was we wanted to reject the finance bill because it was too punitive on us. It is our future that was being auctioned and it is our future that we are fighting for.
Kaluwore gi lipot mar riwruok makedo ne ratich oganda KNCHR mar tarik 23 dwe mar 7 higani, kwan jogo mosewito ngimagi e ng'anyo mosebed kibago e pachoka osechopo 60. Jogo moseyudo hinyruok gin 601. Kwan jogo mosemaki osechopo 1376, ka jogo moseteki koro ochopo 66. Kata obedo ni rowere ne ochano chenro mar rapar ne jowetegi mosewito ngimagi e ng'anyo, ma e kaka chuny boma ma Nairobi ne chalo kawuono. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora Mugiajwangi report mar Efi Nyakidi emwachopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono. Moko kuomu bena neno ka loso kodwa achiel kachiel e Facebook kacha kama wantiere live. Otieno Wuod Ogunje wachona neno malera ka an CBD Afya Center, Ramogi TV lera kendo rieny buore ka Bwana Kae kama luwe achiel kachiel. Wachoni kawuono wan jomatatu, wan be wapango ng'anyo mamuola. Boaz Makamarianga wachoni an Boaz Makarianga an Utoma Village Awendo sub county adonje Rupenya kod joge wacho kanyo ni Masi Boaz mano Ode Steve Jasper Pat Mariwa Awuora Chapat Godana Nyamahena LD mano Grace Ojweke Taimon Odera Rose Marianga mano mingi kachiel kod Pius mago moko kuom jogo ma odonjo godo e chenro mar Rupinyo kinyi makawuonero kama na inya. Harry Smart Move wachona se donjo kaka pile kawuok e gwenge mag Rinya Wendo an Harizon Airo. Vitalizo Chieng Wuod Game Karariu wachoni ane chenro gi sani kaluwe yo makare weche tek manadeni kata obedo ni ten migepe noseyiera kendo ne en wach ma wacho kanyo ni ochungo ng'anyowa koro wan wakia ni mane to e mane. Ruth Nyathi Ochieng wachona se donje chenro ka anu moja enako erokamano ne Nyasaye kuom yaonwa penya. Nyakwara Mugiajwang med kete Ramogi TV kalore na kao mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive. Only on Viusasa. Teacher Beach kocha kore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pay design wakare Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stima riwo record P Yawanja wauntie kikubed mabor nyakoro mgajen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno.
Ticha Beach kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yonja wauntie kikubed mabor ya krom gajen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Ticha Beach ka Ticha Beach sangwen otieno. Tugo koro eka iyo chacho. Party sa party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunyen wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomahero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, Ticha Beach ka Ticha Beach, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien, jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka Ticha Beach chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Nyakora mugejo ng'anyisi ni bang' yueyo madundo tabro bedo kaduogo kod nonro mar gazet okinyi makawuono. Antiere kae kod Julius Otieno, jandiko mano mar gazet mar The Star. Wadaka thuolo makende mar mondo mi walid ni gazet okinyi makawuono. Yaore Julius, ichio nade? Achio maber, ichio maber inbe. Amba chio makare machiegni nonro mar gazet. Gazet okinyi makawuono weche mane nokomi pek en kotudore kod wanyalo wacho ni en pogruok manyaka sani koro mienjo e riwruog siasa mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. The Standard mana kaka asenyisi Nyakora Mugi Ajwang' ondike kae ni mass casualties in wake of Raila deal. Daily Nation madwa ni wachak godo okinyi makawuono to ndike kae ni Raila move fuels Azimio break up. Adwano chak kod gazet ma Daily Nation okinyi makawuono Julius. Mar mondo mi wang'i anene to gin weche mage magimiyo pek okinyi makawuono malo kanyo anno ka gimenyo Douglas Kanja makoro nyaka sani wacho ni en ibo bed ka opong'o lemo mano mar ogai mar obila e pacho kae. Nitiere weche mabende wacho kanyo ni lights camera action Paris Olympics show gets underway. Mano kotudore kod ng'weye ma Paris makoro biro bedo ka chakore machiegni mane pinyno kate bomano mar Paris. Wach makoro thuon wacha nitiere kae Julius mano kotudore kod kaka ondamo ma ogai mar ODM Raila Odinga kao koro nyalo kelo pogruok. Kosa wacha no sekelo pogruok e riwruog siasa mar Azimio la Umoja kosenang. Aparo neno kaka mantie pogruok moro mosebet e Azimio sana sana kalore gi mane Raila otimo. Wakiana Raila lakini wang'eyo en chama mar Raila. Ka jolup Raila ariyo Wycliffe Oparanya gi Hassan Joho ne ruto ama kero gwelo gi e cabinet mare kendo kineno nyaka jatelo mar minority ama Azimio e od bura Opiyo Wandayi be nogwele e cabinet kendo king'iyo nyaka negin ji ang'wen mag ODM manodhi e cabinet. Wantiere kod Wycliffe Oparanya kachiel kod Joho. Koro chalkage mantie winjruok moro ma siasa e kind ker gi Raila ma chalno kodhi maber sana sana gi joyo Azimio.
Koro no nyoro Martha Karua nowacho ni chal ka gima party ni odwa no oge Azimio, wacho no ok onyal party ni ok nyal dhi mbele bet Azimio. Chal ka gima oseol go bet Azimio kaluwore gi mar Raila otimo. Chal ka gima Raila sani koro ni serikal, ama chal ka gima oseloso winjruok moro gi ker mondo gibed gi winjruok moro ma kisiasa ka wadhi e yiero mar 2027 mano ma next election. Koro matina ni do nyoro nyonyo ka Raila wacho ni ento onge winjruok moro mosebete Ruto, Azimio onge winjruok mosebete Ruto, ODM onge winjruok mosebete Ruto, lakini jito wacho ni ng'ato kaka Wandai, ng'ato kaka Joho, ng'ato kaka Oparanya ok nyal wuok e ODM ka dhi e serikal ka Raila kia. Kata ka achiel kod John Mbadi bende. John Mbadi, kosa John Mbadi oyudo lemo maduong' mar National Treasury. Jogo ok nyalo wuok, kop gin jotelo mag party. Ka nitie chairman mar party, ka nitie jolup Raila ariyo, nitie jatelo mar Azimio e od bura. Jogi ok nyalo wuok e party badhi e cabinet mar ker ka Raila ma en jatendgi e ODM ok ong'eyo. Kata kamano aparo ni nyoro jo Azimio modongo Kalonzo Musyoka gi Eugene Wamalwa ne giwacho ni kata ka Raila odhi, kata ka Martha Karua be ok Azimio, ginto gidong' e Azimio ma ok ginyal donjo e serikal mar ker William Ruto kaka osebedo kiwacho ni jogi be chal gima ker osetemo manyogi mondo gidonj e sirkande, lakini ne giwacho ni gin kata bed no ODM dhi kata ng'ama dhi, gin gidong' e Azimio to ka gidonj e sirkal mar William Ruto. Ato mana kaka ilero kanyo, aneno ka gazedni mar Daily Nation bende omenyo picha kata oketo kanyo pichni mag moko kuom jodito manitiere riwruog siasa mar Azimio la Umoja, mano moting'o Kalonzo Musyoka, jatend Wiper, wantiere kod Martha Karua, jatend duond burano mar NARC Kenya Eugene Wamalwa, jatend duond bura mar DAP-K, kaachiel kod Jeremiah Kioni, mano ma otelo ne duond burano mar Jubilee. Nyaka sani koro bende liekore Julius ni nitiere lemo moko ariyo ma oket tenge ne Kalonzo kaachiel kod Lange, mano lemo mano mar Attorney General kaachiel kod jatend migawo moro. Tadira diera nitiere lemo ariyo ma jatend piny Kenya pok ochuogo ng'ate. East Africa Community, then gi mana kaka wacho no Attorney General ma podi pok oyier ng'ato. Ker noyiero mama miluongo ni Rebecca Miano, lakini kata kamano nyocho loke botero Rebecca Miano tourism, koro matiene ni ko mar Attorney General pod onge nyaka sani. To nyo wachre mana kaka wacho no ni chal ka gima ker temo lombo Kalonzo mondo kaw lemo modong' ariyogo, lakini nyoro Kalonzo nowuok oko wacho no an asebedo vice president, asebedo ministers ministries mang'eny, ok anyal yie mondo adhi abed Attorney General e serikal mar Ruto. Matiene ni chal ka gima odagi kwayo mar ker mondo olu Raila e serikal kama sani gintie gi Raila. Jeremiah Kioni bende neno ka wacho kanyo ni jogo ma donjo e sirikal mar William Ruto chal ni orwako neka mag jo Kenya mano negi ahinya te kinde mag ng'anyo e pacho kae. Wacho ni jogo ma oriwore kod sirikal mar William Ruto otimo mano kigena ma onge sir mora mora kowuoka e riwruog siasa mar Azimio. ODM bende osewacho ni gin nok gichopo winjruok mora mora kod jotelo ang'wen ma sani koro wal kaka jotend migepe. Nyalo wacho ni ODM podi bagni tadiera nitiere kanye, ng'ama wacho adiera Raila nyalo bedo ni nosirogi kose oyo kata kiwuoyo gi joma ng'iyo siasa iluongo ni political analyst man Nairobi kama kata manoko man Nairobi, gikoni kila ng'ato wacho ni onge kaka chairman mar party, onge kaka deputies ama jolup Raila ariyo gi jatelo mar Azimio e od bura nyalo wuok ka jatendgi mar party kia. Matiene ni chal ka gima ong'eyo, chal ka gima en mana wacho no un dhi uru. Ko chien kanyo waseneno jok moko mane tiyo gi Ruto, akina Jalango gini, akina Mark Nyamita gini, nomigi shokos letters gi party. Party okon gin ang'omiyo, kono gimomiyo utiyo gi serikal ka party to koyie no udhi tiko gi serikal. Ba nomigi shokos letter ba pia negi dhi mbele mar disciplinary committee. Kata kamano kes no podhi mbele, lakini gimanye statement manor Raila goro nyoro ne ok wacho ni jogi osemiko shokos letters ama idhi migi kumora mora kalure gi wuok e ODM gi dhie serikal mar ker Ruto. Matine ni gimane Raila yiego to chal gima party mar ODM be
be no yiego na koro oko to giwacho ni gin gi kia story mar jang'wen manodonjo e sirikal go. Nyakora Mugia Jwang sigana makamano inyalo somo matut it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazedni mar Daily Nation mar mondo mi ing'e ane matuta otudore kod pogruok makoro nyaka sani nitiere e riwruog siasa mar Azimio ka nyaka sani odiochieng' manyoro ne waneno ka NARC Kenya ondiko ka koro giwacho ni kochakore odiochieng' manyoro mane en tarik 25 koro giwuok ayanga e riwruog siasa mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Adwa ni wadhi ane it gazet mar 2 mar mondo mi wang'i ane weche mantiere it gazet mar 2 mano mar gazedni ma Daily Nation mano kotudore kod bura ma podi luoro mano jadolo makocha Paul Mackenzie manyaka sani en kaachiel kod lange itudogi kod tho mano mar ji 429 mane bungu ma Shakahola mayudore kaunti ma Kilifi. Nitiere janeno moro mane ogolo neno odiochieng' manyoro Julius to kendo en gino malit ahinya ka koro wuoro makamano wacho ni en ne oneno kaka min ode kaachiel kod nyathine otho kalure kod tweyo maonge chiemo kata modho pi e bungu ma Shakahola. En gino malit ahinya. Ne nitie kes mane dhi e piny ma Coast kono kalure gi tho ma jok manotho e forest ama e bungu ma Shakahola. Ineno ka nitie ng'ato achiel ka mane jaodi otho nyaka gi nyathi nyaka gi nyare be otho to wacho ni Mackenzie nokon jaode ama ne kon jo kanisa magi gi ndalo mogik koro tweuru mondo wadhi wane bad Nyasaye ama wadhi wane Nyasaye kapog mawach malich kopo wacho no he frequently reminded us that we were in the end times so we should cleanse ourselves by praying a lot. Magi ndalo mogi koro nyaka wabed joma ler ka watweyo tualamo ka watweyo tualamo koro en tweyo ma ndalo mang'eny onge pi mimodho onge chiemo michamo magi gin maen mama maen nyathi matin ba otweyo botho kapod gidhi mbele tweyo. Koro akiana kasis mane Mackenzie ngiso joge ni gin tuwe ento notima ngono be notuweyo kose no chiemo kaka jimoko ko aparo na my case manyalo tero Mackenzie ama nyalo miyo kotu ngane kara emano miyo jok manotho mang'eny ka otho ko kwani ng'iyo postmortem mane timo ng'eny gi ne gin jok mane ok chiem ne gin jok mane starvation ne ng'eny kuomgi matin ngiso ni jogi no ngisa adier kik uchiem tweuru mondo kwane bad Nyasaye mbele to bende kalure kod janeno ma bende ok oyang nyinge kalure ni nyaka rit nyinga kata witness protection nyaka keto ng'ala manyime owacho ni ne nyiso gi ni kalure kod ni koro ni ne en gino mano chako ni mokwongo ne en voluntary ni ng'ato ne ng'ado bura kodwa tweyo kata oyo kata kamano bang'e to koro Mackenzie ne chuno gi ni koro chuno ni nyaka koro itwe ka bende ne koro gichako ni mokwongo nyithindo kaachiel kod yudhe ema ne kuongo tho kata ne kuongo tweyo. Bang' mano to gineno ka ndalo sudo to nitiere nyithindo mathoth mane wito ngimagi to iikogi kendo ne giikogi mane bungu ma Shakahola kanyo makoro nochopo kuma koro ne ineno ka en nyathine ne nitiere kaka ne opando nyathine to gimiyo nyathine chiemo koro ochak penje nang'o momiyo in nyathini ok tho to nyithindo mamoko wasebedo kwa iko en gino malit ahinya ka koro chiwo sigana makama adiera onego bed ni kaone okang' mager mar chika kalori ni magi wanyalo wacho ni gin weche mag cult just injustice to humanity makoro nyithindo matindo kaachiel kod yudhe kod jomadongo moko nokale to kata kamano jago ni moko yang nyinge wacho no regret ahinya kalure ni nyamin-gi ne okwere ni kik gidog e bungu ma Shakahola kata kamano ne gidoka mochwe oneno kaka nyathine kaachiel kod min ode no wito ngimane en gino malit ahinya ng'eni buro makamano pod iluwo machiegni en doho koro walitana gima doho adhi wacho ka witnesses go te osegolo osechiwo ama testify mbele judge ama mbele doho. Adwani wadhi it gazet mar 3 mano mar gazeti ma Daily Nation mar mondo mi wang'iane bende kotudore kod tho mano mar daktari moro ma koro yango nyinge kae kaka Dr. Keith Makori makoro ne thoth ne ong'ere kod nyingno mar Mandela liekore ni ne okawo ngimane owuon kane owitore piny kowuok e orofa mano kowuok 8th floor e apartment moro mayudore e Kardaka mano ma Kikuyu mano kalore kod obila kata Kikuyu police boss Bernard Kirui pod timo nonro mar yango gino mane nyalo miyo okawo ngimane owuon. Julius magi malit kopi wacho ni nowuoyo gi girlfriend ne ko wacho ne kagi machal kagi mano odwa dere then bang' seche matin to owuok e gorofa ma namba boro to gore piny
to notho kamano. Koro polis temo nonanen to ang' momiyo kijana ne otimo kamang', ang' momiyo nokawo ngimane, to adier nokawo ngimane koso ngimane nitie chien kanyo ma nomiyo okawo ngimane. Koro aparo ma gin weche ma polis dhi mbele gi nono mondo ne anen to daktari mane otina tina ni ang' ma nyalo kawo ama ne nyalo miyo owit ngimane kaka notimre ni to pod otin kama kochako tich. En gima aparo ni DCI ma polis nyalo temo luwane mondo ong'is jokenya to kijana nothon kop kama. To piny kanyo it gazeto nogo mar adek Julius bende nitiere gino ma wanyalo wacho ni en fungruok ne familia mano mar baby Samantha Pendo ma en achiel kuom jogo mane owito ngimagi e kinde tulo mane omuoch tok yiero mar higa mar 2017. Nyaka sani koro iwacho ni nitiere obila moko mibo bed ka itweyo kendo itudogi kod tho mar baby Samantha Pendo ka achiel kod jong'anyo moko 39 mano owito ngimagi e kinde mag post election violence e higa mar 2017. Iwacho kanyo ni gin obila 11 ma koro ibro bed ka idonjo negi. Julius, aparo ni ma ber kata koselewo lakini at least ber koro chik dhi luwo kaka onego bedie kaka familia mar Pendo osebedo ka kwayo adiera ma kwayo justice mondo otimre negi kaka luwore gi nyathigi manoneg gi polis ndalo ng'anyo mane dhi mbele higa mar 2017. En gima higni 8 oselewo lakini ineno polisi wacho kano gin polisi 11. Gazeti oketo nyaka nyingi kachalo gin jok mane achiel kuom gichalo gima emano wito ama no bayo bunde bano onego nyathi matin miluongo ni baby Pendo. Aparo ni ber ka do oselewo gima higni 10 makoro hawo lakini ka baadaye ama mwisho to giyudo adier jogi manonego nyathino then aparo familia to serikal be nyaka mi jogo compensation to jok manotimo kamano be nyaka yud justice mondo tergi e doho mondo doho one kaka ginyalo timo mondo familia obed gi kwe kata kane gito nyathigi kamano. To mana kaka iwacho ni gazeti ma Daily Nation anno ko yango nying kanyo iwacho kanyo no obila makamago ting'o Titus Yoma, Jonah Chengo, Benjamin Koima, Benjamin Lorema, Volker Endambos, Cyprian Robe, Wakio, Josephat Sensira, James Rono, Lima Koskei kachiel kod Ahmed Ali Guyo. Iwacho ni obila mar 11 mano Mohamed Ba iwacho ni nyaka e kinde mane kori donjo ne moko go en ne poko yude. Kata kamano men ranyisi ni koro bad sirikal lach kendo nyaka sani onego bed ranyisi ne obila ma osebed kitiyo godo marach e kinde mag ng'anyo. Kisetiyo marach e kinde mag ng'anyo ichielo jopiny kod magina ine midong' e tol kendi idhi dong' kendi makata ng'at manori no sano sechego onge nikop ka itimo nonro kata gi IPOA for example to IPOA ok dhi timo nonro gi ng'at manochiwo order ka ni office odhi chiwo nonro odhi timo nonro kaluwore gi ng'at manonekono ama obila mano obayo ng'ato gi bunde bang'ano to kaka koro suspect mantie ka gi 11. Aparo nen en lesson ama en puonj ma obila te dwa kopetwe kanyaka opota kirengo mana maandamano ama ng'anyo manyocho timre ni ma hawo ji 60 nyocho wito ngimagi to ng'eny gi wacho ni owito ngimagi kop nonegi gi obila mane okudwa yore mag ng'anyo go. Koro aparo ne en an individual responsibility ma police nyaka ng'en ko right tich tadhi timo kama ok anyal chako timo gik moko ma sheria ama katiba mar Kenya ok oyiego. I don't know the gazette mar 6 mano mar gazette ni ma Daily Nation kwa dhi mana mapiyo e nonro mar gazette okinyi makawuono. It gazette mar 6 kanyo jatend piny Kenya William Ruto sani koro wuok oko mar temo lero gino momiyo okawo moko kuom akena luongi ni yawuot Raila nikech aneno ka gazette ni ma Daily Nation ondike kae ni Ruto otemo pimo gimomiyo nokawo yawuot Raila mondo odonj e sirikal mare. Wacho ni ma en kotudore kod ng'anyo mano osebedo katimore pacho kae kochakore dwe mar 6. Koro wacho ni okawo yawuot Raila oket kaka jotend migepe mar mondo mi okelane kwe kata oriw wijo Kenya duto kanyakla. Wacho kochakore ka uono jo Kenya te koro dhi bedo ka winjre weche mag kaka serikal nyalo yudo omenda, weche mag taxes, weche mag chulo gope, weche mag mosebedo ka chando jo Kenya. Koro wacho kochakore oyier jo Raila go ama okel nyithi Raila go ama yawuot Raila e cabinet ne matina ni okawo kila ng'ato onge koro ng'ama weyo oko makantie wach moro mbele kanyo no serikal ok tim maber
to kila ng'ato dhi kawo blame, kila ng'ato dhi bedo e shida no, ok koro en kende no we jomoko oko, jomoko nie serikal. Machielo ose spread risk, political risk ose spread ma kapo ni gimoro amora nyalo timore, en odhi kawo blame, Raila dhi kawo blame, gi jok moko kote mana serikal dhi kawo blame, koro ok wene kende. Aparo ni ma be en political strategy mar Ker mondo otem secure future ne kisiasa, opinge kochopo higa mar 2027 ji dok e yiero, to Ker ang'en dhi temo mondo duoke mar ariyo. Koro ka bono chopo kanyo kapok oloso piny koni maber, then nyalo miye shida kabisa. Koro wacho ni wa spread risk, political risk, kila ng'ato. Koro kapo ni kwachopo mbele kucha to gochok dhi maber ahinya, to wacho ni an ok an kenda, jok moko be nakelo gibe giriamo koda yie ka. En strategy ma siasa paro kamano. Onyalo bedo no keto duond bura mar ODM e otegu. Kaluwore ni nyaka sani, anno ka it gazet mar Aboro kanyo bende koro wacho ni ang'o momiyo ODM sani koro okwedo ni ok ne gidonjo e winjruok moro amora mar mondo mi jatend piny Kenya William Ruto oyier moko kuom jo ODM, mano kaka jotend migepe e pacho kae. To king'iyo it gazet mano machielo, mano it gazet mar 10 kae Julius. Bende neno kae kako riwacho ni Kenya Kwanza shifts its baggage to Raila's party. Ainya ineno migawo mokete John Mbadi, en migawo matek ahinya. Ainya tok kano se wit oko finance bill. Sani koren kama tek. Kanye migawo ma ng'iyo yore mag debt ma Kenya go ma Kenya go okote. Mane e migawo magolo chik mar finance bill, kaka manyo chwaneno ni treasury ma notero finance bill e od bura mondo jo od bura ng'iyane to wach nyalo wacho nango. Matin koro mate gi masani Mbadi ma dhi chung'e. Kao gimoro dhi marach, kapo ni higa manyien jo Kenya okoyie gi finance bill mabiro higa manyien, to Mbadi mach ni dhi dong' e wiyo. To kiluongo nying Mbadi ni matin mani luongo nying Raila kanyo. Matin political baggage ama kaka Daily Nation wache, political baggage te ma Kenya Kwanza dhi dong' e wi Raila gi wi Ruto. But sana wi Raila kop koro ng'ate emantie treasury. Adonwa dhi machinglo moro manitiere it gazet mar 16, mano mar gazet ni mar Daily Nation. Katun makamano kwa ng'iye, wanyalo mana wacho ni gin weche mag siasa matimore pacho kae. Ano ka gin korka kori giketo kanyo ni political Olympics. Adwanwa yude achiel kachiel mar mondo mi Nyakwara Mugi Ajwang' bende onene. Julius in bende ng'isa ni in korka kori. Joma ineno ka suragi nitiere machinglo makamago, gin jomage kata gichalo jomage. To adiera kwa ng'iyo gi gin weche matimore pacho ka. Olympics mar siasa makoro waneno gi sani. Aparo ni mana kaka waneno sigana moro chien kamar political baggage. Waneno ka talagi mantie mtego kama luongo rat moro machoncha. Talteneno ka ng'at man mbele chal Raila osedhi mbele, to ng'at machien chal Ruto ma pass ne baton mondo donje mtego mantie mbele neno. Aparo ni men gero ma siasa kawacho ni Ruto nyocha ni matek sana kisiasa ka jo Kenya ng'anyo timbre na rin kop weche mag serikal mag finance bill gi yore mamoko go. Lakini kosani otemo kelo Raila mondo Raila odonje e shida ne manen goka. To Raila chalga gi mose donje gi tiende te e waneno mtego kama koro chalga gi Raila mtego se mako tiend Raila e shida mane Ruto ngo koro en modong e shida go. Ato benda neno ka nitiere wanyalo wacho ni nitiere mpira moro kanyo to nitiere mano gimigo go mpira to chal no tuch matene ni kata kitemo bayo to en gino mok nyal resre ok nyal resre tineno ka nitiere jomoko kanyo ansura maneno kanyo nyadendi mowicho dhoge makwar kanyo Nyakwara Mugi Ajwang' nyalo pongo gi wiye ni en to oparo ni en ng'a kachel kod jago ma akeno rwako sufuria wiye manitiere toke kanyo morwako coach. Aya Nyakwara Mugi Ajwang' imeni nyalo pongo gi wiye ni machinglo makama inene e yo machalo nade kata inyalo interpret e yo machalo nade. Adwani watie kod it gazet mogik manitiere gazet ni mar Daily Nation ka watie kod nonro mar gazet mar Daily Nation okinyi makawuono. Nyaka sani koro weche ariyo nitiere e it gazet mogika mano mar gazet ni mar Daily Nation. Mano mokwongo en kotudore kod kaka doho ochungo mano chako tiyo kod digital identity cards mano nego beni chako tigo de pacho kae kachiel kod Douglas Kanja makoro opong'o lemo mar ogai mar obila e pacho kae Julius. Aparo Douglas Kanja koro rito mana puoth ama vetting mar parliament kopa odhibedo vetted gi National Assembly nyaka Senate kopa bedo joint committee mar Senate National Assembly mondo ne aka tijini oromo go koso oromo go kapo ne od buro yie kode then idhi duok idhi ter nyingen Ker mondo Ker ogwele koro yo official mondo okaw muma ocha muma mondo chak tich.
taparo mana kaka ne en lesson monego beno lan sana sana kaka ne Japheth Kome manowuok e ticha kop jine ywak no Japheth Kome ne Inspector General molal mokuwuok ji then chal kagima ne kama force mang'eny mane police tigo chal kagima ne instruction jo Kenya mang'eny wacho ne manogolo instruction ama chik mondo police otigi gi teko mang'eny sana sana kuom jok mane ng'anyo. Koro paro no kanja kata kapo noyudo tijno onego beno obet jatelo ma luwo chik, luwo kaka sheria wacho sana sana yore mag human rights kata ka jo Kenya dwa ng'anyo to mondo omi jo Kenya thuolo ma ng'anyo maonge tiyo gi teko mang'eny kaka nyocha waneno e maandamano mar Gen Z. Haya bende kotudore kod wachno mar chungo mano digital ID iwacho ka ni doho mamalo mano high court ne ochungo kata ne oketo break e keto mano digital identification cards mano nego bedni bedo renewed after every 10 years matene ni koro kochopo higni 10 ka higni 10 jo Kenya koro loko pande gima lit ahinya kalure ni in ja Kenya by birth ang'o momiyo koro kochopo higni 10 ka higni 10 ichaki renew opande mari en gino mabende nokelo gwenyruok to ka nitiere riwruok moro makedo ne ratiro mar oganda mawuok Garissa mane koro chwalo ng'ur margi ka giwacho ni mano bende obiro bedo ka ondika ni petitioner says move will worsen exclusion of marginalized citizen kata kamano maneno kang makoro ochungi ni ok bibedo katie pacha kadoni wangi gazet mar The Standard mana mapiyo piyo kapok waloro nonro mar gazet okinyi makawuono mondo wangi anene The Standard to oketo weche mage it gazet mokwongo okinyi makawuono gazet mar The Standard mana kaka wasewacho en kotudore koda aneno ka weche mag tuke bende giketo malo kanyo kaachiel kod weche mag siasa makoro wacho ka ni mass casualties in wake of Raila deal mano momako wanga hinya Julius okinyi makawuono en picha makoro oket piny kanyo nitiere miyo moro entiere nyamburko mano mar obila to tingo picha makamano wang'eyo ni en mano mar wuode makoro ndikanyo ni a mother's cry miyo dwaro ratiro ne wuode manonegi en gino malit ahinya Julius. Picha ni en picha malit kabisa ko chal kagima mama ni no bilo make e boma ma Nairobi nyoro kop ne ong'anyo kaluwore gi nek mar wuode mane polis onego e ng'anyo manyocha timbre Nairobi gi Kenya mangima lakini kana odhi manyo ratiro mar wuode no kendo obilo make seche ko bokete nyamburko mar kora keno tere sel lakini en picha malit taparo ng'amanogo picha ni en japicha maber japicha mang'ula kalore no nyiso midhiero ma jopiny kale ahinya nyaka giwuok oko ka ging'anye yo mamuol ineno bila mamake be gino bila marwako mane civilian koro magi mok ber ahinya sana ka ker kaneno ber kabila ni ama Douglas Kanja makoro dhibedo Inspector General gi kabila gi ok beyo sana ka ng'ato ywak ni nyathina nonega ma nyathina nolala ma nyathina timbre kama adwa justice ni nyathina manoneg go bila kendo en owuon ochweyo make orwake iye en lit gima lit kabisa. Aya bathe kanyo be naneno ka koro ndikanyo ni new faces of police service kaloro odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto noyiero Eliud Lagat kaka jalupo gai mar obila mano Kenya Police Service kaachiel kod Gilbert Masengeli kaka jalupa Inspector General mano Administration Police Service makoro wacho kanyo ni obro bedo kao act as Inspector General pending confirmation of Douglas Kanja mago moko kuom sura manyien mabo bedo ka waneno kotelo ne obila e pacho kae Julius wachni mogi ka waloro nonro mar gazet aparo ni sana kore ka wanataka na siasa maber siasa pro ilongon politics proper ama politics 001 sana e opposition aparo no opposition Azimio okunyal chung kuom ndalo mang'eny aparo ni ndalo gi oserumo kop king'iyo kaka ODM tie do gitemo wacho no wano kwa dhi ka Ruto lakini chal kagima giseyiere Ruto no gidhi beto kama chiel Martha Karua yana kosegolo part ne Azimio matina ne koro dong parties matine Azimio okapar ka Azimio nyalo chung kati enda kosebedo ko chung kuom higni moko mokalo go Azimio paro ne nyagore piny nyalo collapse sasa to nyalo bet wach manyalo moro Ruto ko koro en ka opposition osedhi piny matin koro en modong malo kanyo to en siasa labda nitie jok moko manyalo wuok mondo chak association ama political party coalition moro mondo gini ka ginyalo chung higa mar 2027 e yiero mabiro higano aparo ni mane gimanyalo mondo ane to siasa ne dhi nadi en pogruok mane Azimio manyalo konyo Ruto kose en pogruok mar Azimio kose
kose Raila ok nyal wuok e Azimio sana sana en wach mara Raila party mara Raila e party maduong' kabisa Azimio. Koro kapono Azimio nyalo amua mondo gol ODM oko ama ODM wegeye mondo giwuog e Azimio, then aparo Azimio nyalo dong' kaka shell to kaparo kaka nyalo check Ruto e moro makare kaka opposition party. Erokamano ahinya Julius Otieno kuom kawo thuolo mare okinyi ma kawuono mar mondo mibi walid ne Nyakwaramogi Ajwang' Gazette. Nyakwaramogi Ajwang' Gazette momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Adwa nakaw yoyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar opiny. Kik idhi mabor. Have you planned the kids' August school holiday yet? Do you want a break from the hustle of everyday life? During the August holiday, give the kids the holiday escape they'll never forget. Take them on a wild adventure to captivating bush destinations in Amboseli and Samburu. Wake up to mornings filled with breathtaking wildlife encounters and game drives, afternoons spent learning about fascinating cultures, and evenings under the star-studded skies as you relax and bond around the campfires. Book now and pay in installments through View Travel's Lipa Pole Pole payment plan. Make this August holiday unforgettable. Book your 3-day family adventure to Amboseli for 32,500 Kenya shillings and Samburu from 30,000 Kenya shillings now. Visit viewtravel.com or call us on 0703-254-254 and book your ultimate August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Yo sisi. Niaje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe. Achana na hao watu. Ni mbaya. They will over promise you. What a good promise. Wallahi. I will do this. I will do that. I will give you the earth. Who deliver? Dial *811*280# to get one over promise. Nyakwaramogi Ajwang' kocha pungeso kama india ni Saturday sangwe no tieno wakelo ni chendro mamit kabisa miluongo ni Thum Dagmon. Poka napenda kuzitoka TikTok na wanti rekoda gimlo ni adek maliet in short tatu mode Jomiel kachel gi jongolo mopogore makelo nwa mana moro to mana sitting room ni kanyo mokelo party. Jok manigi talanta wanti rekoda jofumbugike yo hello wanti rekoda MCs move your body go vibrate fire girl turn around Chendro itayo ni koda kolo instrumental kachiel koda Lin Ramogi Nyanya kachito chendro lungo ni Thum Dagmon pull it over pull it over pull it Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timango. Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wonda kai. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo iniwuog e odni sani. An naseche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Avatar. Ewi magi duto nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo wacho nwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Teacher Beach kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pink design makare Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P Yawanya wauntie kikubed mabor Nyakwaramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this
Romani Ninja the Entertainer wajo maintain your position. Idi udakanyo kikafaya gudi. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Wakelonu chenro mar Tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' Ngeso ka Ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, pau siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main kuto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho Ngeso ka Ngeso kod Jailieta. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana Ramogi TV. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana Ramogi TV.
Nyakwara Mugejo ng'anno kanyo kosekalo dakika 18 tok saa 1 mar okinyi. Anyisi na wakao mana yueyo madundo gi sani. Bang'e tabro bedo kadonjo kod twak mokwongo e chenro mar Upinya okinyi makawuono. Twak wadwa twak otudore kod chal mar Kenya. Mano kotudore kod weche mopogore opogore matimore e pau siasa e pacho kae. Kanyaka sani Nyakwara Mugejo wang'eyo ni wanyalo wacho ni bagni nitiere duond bura mar ODM kaachiel kod riwruoga siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. To hie en bagni manitiere duond bura mar ODM. Mano kodiochieng' manyoro ne waneno ka ogai mar ODM Raila Odinga nondiko ka koro giwacho ni gin kaka ODM ne ok gi chiwo thuolo ne jotelo 4 mag ODM ma koro no iwali kaka jotend migepe e migepe mopogore opogore pacho kae. Bende ne waneno odiochieng' manyoro ka duond bura mano mar na Kenya nondiko ka koro giwacho ni oyo wan koro waonge riwruok kata wawuok e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ma nyiso nang'o piny Kenya chomo kanye. To nyalo bedo ni kaka jatend piny Kenya William Ruto okawo moko kuom jotelo kata jokanyo mag ODM mar mondo mi odonje sirikal kendo otel ne migepe mopogore opogore. Nyalo bedo no keto negi otegu kosang'o matimore kaluwore ni wang'eyo ni sirikal mar William Ruto osebedo ka kale achiedh nade mathoth ahinya e kinde mag ng'anyo mane wasebedo kwaneno ng'anyo mane ochakore dwe mar 6 mano mahigani. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakwara Mugejo antiere kai kod wendo wada bedo kod twak mong'etha mar mondo mi wago ane mbaka ni piny Kenya to chomo kanye to bagni monene weche mag siasa gi gin bagni menyalo konyi kod riwruok e kinda ODM kod sirikal kose resruok poko chopo. Antiere kai kod okila Gad Aguko. Oyawre Gad chiu na dokinyi makawuono. Oyawre inya Joyce. Achiwo maber kendo wamor ka Nairobi otimo luoch to kaka wang'eyo nyaka nene luoch niga gi message mokelo sana e dwe mar 8 kaka sani wachomo dwe mar 8 en gima nochako timore chon 1994 ka Jaramogi nowewa koro waparo ni okelo ga weche mabeyo bang'e Eruru kamano. Machiegni twak okinyi makawuono Nyakwara Mugejo mana kaka iseneno mane wendo mantiere godo to in bende kaka pili nyalo tudri kodwa kokalo yore waduto te mag tudruok mano moriwo namba mar ote machuok 33600. Achaka ka wachako twak marwa Gad okinyi makawuono inyalo mana mia pachi kotudore kod welo kata gwelo mag jotenda ODM kata jokanyo mag ODM manyaka sani koro sedonje sirikal kanyaka sani koro ODM onogo kokalo jatendgi Raila Odinga wacho ni ana ok na yie mar mondo mi jokanyo maga odhi e sirikal kata kamano wacho ni akwayo negi hawe maber giti maber kod sirikal mar Kenya Kwanza. Gwelo no endo ne gima nomako piny gi wuoro to ka ning'iyo gik mane otimore kapok ji nochopo e gwelo ni nyalo neno ni nentiere iro moro mane wuok nikech ni winjo ka ji mang'eny nosechako wacho kaka nitiere appointment moro manyaka ne migi ma nwaneno ka gine weekend mokalo ne waneno ka Mbadi nowuoyo malit ahinya ka ne chalo kodwoko rengo ka orengo nopingo gwelo mane ji paro ni nyalo time ODM to kendo nowuoyo gi lit kabisa ka yo wang' to bang' mano waduogo waneno Mheshimiwa Kaluma bende ka wuoyo e bunge kowacho gi dhoge ni mondo ter list mane ogai no yiero to bang' kowacho kamano to aparo ni koro kinyne ema waneno kogwel jogi to gie seche ma jogi ne wacho ni nitiere list manyaka ter to kendo waneno ka maning'e ni Mbadi ma en party chairman ema ne wacho ni nyaka ji donje sirkal orengo mondo kik ter Agwambo Orbaba e bugo to kinyne to waneno ka Sifuna ma en jagoro maduong' mar ODM ma en duol mar party ene monego bed no wuoyo ne party ondiko ko wacho ni ng'ata modhi ka dhi negotiate odhi kien kasto ema koro kendo nyoro bende ogai mar party bende owacho ni ng'ata mano negotiate ne odhi kien koro ifwenyo ni nitiere iluongo gi ni political undertones ng'ani nyalo wacho kama to ng'ani wacho kama to ging'eyo ni agenda en achiel koro agenda gi ne samoro ne ni mondo gidonje iye kacha to at the same time bende kaka wang'eyo gai mar ODM odwaro ga ni mondo chung gi ji odwaro ga ni mondo chung gi haki mag ji mabe osebedo ka odhiro ahinya ni mondo jok mane omaki jok mane onegi families gi mondo yud justice koro mano be oneno koko dwa nowe to at the same time okone kodwaro ni mondo piny omed dhi kamarach mane dhiye king'iyo jok mane ogwel gi
kaka an awuok Suba, ne ntiere iluongo nang'o, ne ntiere party mang'ongo ma kaka ji ne chiemo gi mor mang'eny e gweng' mar Suba kama ne oyiere. Ka ne ng'iyo Mombasa, the same thing ne otimore. Tiyudo ni magi koro gin gik moko ma iwinjo ka koro jok ma support ODM osechako wacho ni gin koro ok gidwar maandamano. Nikech maandamano ka ne ng'iyo adier, ne ochung' maandamano ni nokele ne very legitimate gik mane ji dwaro, ne gin gik ma adier hinyowa kaka jopiny. Emomiyo ji ne owuok e ground matek kamano. To sama koro nodhi ogike, nitiere jok moko manodhi odonje maandamano ni jonjore to jonjore gi ne gin sponsored mondo ne giketh maandamano ni, to kendo mondo ne nitiere agenda machielo ma gin koro ne gin godo mopogore gi gik manomiyo ji odhi e maandamano. To maandamano ni nodhi ogik kama ne oketho ohand ji. To sama oketho ohand ji tidhi, to achiel kuom gimomiyo ji odhi e maandamano en nikech ohala ok dhi maber e piny ka. Koro ing'eni ne ohinyo ji. Koro gai mar ODM sama winjo ka koro embo oyie mondo gik ma kamagi otimre e party ne, ma koro jomoko dhi odonjo, jomodonjo gi gin gima nomiyo irwako gi kacha en mondo duok maandamano ni piny, mondo gik moko duoge wang'e. Koro gimomiyo karore, odwaro no stand gi rights mag ji, gi haki mag joma ne ohinyore ka. To bende odwaro ne piny mondo odhi mbele, nikech kama ne wagike adier karibu dweche 2 onge gima wasebedo ka watimo. Koro mage gik momiyo uneno ka kikruok ne nyalo bedo. Kata kamano waseneno weche mathoth makoro nyiedhore e lela, nikech wang'eyo ni nitiere ji 4 mawuok e duond bura mar ODM makoro owal kaka jotend migepe mopogore opogore. Kata kamano nyalo bedo ni jogi nitiere kaka jatend piny Kenya William Ruto oketo negi otegu moro, kata koro oketo gi kama deny. Nikech adiera kwang'iyo jogo mowal, Wycliffe Oparanya, John Mbadi, Opiyo Wandayi kachiel kod Hassan Joho, gin jogo mane kinde mokalo chien ne giwuok oko ka gikwedo telo mar William Ruto. Tadiera kwang'iyo kata manifesto mano mar Kenya Kwanza en mano mar bottom up economic model, matiende ni ok ne giwinjore kod bottom up economic model. Sani koro wachak kod Mbadi ene moyiere kaka jatend migawo mar omenda. To ang'eyo kaka nosewit oko finance bill, wantiere kod supplementary budget mosechwale od bura kacha. Nyalo bedo no kete kama tek makoro gik moko nyalo dhi chochore kinde mabiro mbele, kosi nene nang'o? An ka ng'iyo gini, aneno ka en otegu kendo otegu maduong'. To ok en kata otegu mana ne Mbadi kende kaka individual. Nikech kwa ng'iyo to kwa kuongo adhi e yiero gi, ODM ikwongi bedo dhano mondi, ikwongi bedo John Mbadi, ikwongi bedo Joyce, kore kibedo member mar ODM. Koro gibende ginyalo dhi negotiate ki gin kopo ni mane gima notimore. To gima ji ong'eyo adier, jogi king'iyo gi, jogi mane nigi most crucial positions e party mar ODM. Nikech kiweyo baba Raila Odinga, iyudo ni Hassan Joho e deputy ne, Oparanya e deputy ne. Manyiso ni sani ODM nyaka koro dhi manyo deputies 2 manyien mag party leader. Mago jok mogol kuome. Kaeto chairperson mar party en John Mbadi. Manyiso ni ODM nyaka bed gi chair machielo. Kaeto Opiyo Wandayi e minority leader e National Assembly. Mamano is the senior most position ma ODM ne omako kachacha. Koro neno ka ntiere kaka ne o target lemo machwe, no target gik madongo mogik, or teko maduong' mogik mar ODM party, nikech ong'eyo ni gi esechegi to ogai mar gini mar ODM ni odich gi campaign mar EU, manyiso ni embe somehow oonge party. To mano bende makoro nyalo wacho ni kelo gwenyruok kata kelo penjo machielo, ni ere kaka inyalo kaw top leadership mar party ni tiwacho ni kia, nikech Raila nowuok odiochieng' manyoro kowacho ni en pok ne gibet kod winjruok moramora ni joge kata giriwore kod sirikal mar Kenya Kwanza. Adiera nitiere kaje, kose nitiere kaka itugo kod winjo Kenya bende? Ing'ene nitiere kia diriyo. Ng'ato nyalo bedo ni okia formally. Moro makuro ni deji obedo piny ji negotiate kisiasa ni koro ODM gi UDA dwa wuoyo kama, emomiyo no wacho ni onge memorandum. Manyiso ni to nitiere kama kia ma en okia adier. Nitiere ng'ama kia ni pok onyise kaka onego bed ni nyise ga otas. To ng'ama kia ni nitiere ng'ama kia ni en gino pok owinje ma embe gino poe apoya. Kore iyudo ni jogi kata mana chieng' ma iwinjo mane oyiere ni, mano oyier jogi, ne gin gi achiel kuom jogo sama ni yiero ni.
ma ng'ano ne rito yierono, ma ng'ano ne obago budho moro ma ji noneno nyaka e TV, en mana ni en owuon to nokowuok e budhoni. Koro manyiso ni gigi gin agina gik ma ging'eyo, to nitiere kaka siasa nyaka go ma ochop kama ochope. Koro kwadoke ka gini en otegu, king'iyo Mheshimiwa John Mbadi osebedo ko uwuoyo about taxation, sana sana finance bill owuoye kabisa kokono ker ni ok inyal medo osuru ti expect ni dhi collect mang'eny. Onego bed ni keto gimiluongo ni tax incentives, ma mano wasega wacho kata kae ni magi gik ma Kibaki ne okonyo godo piny. Oketo tax incentives ma koro tax bedo piny, ma ng'at madwa donjo e ohala oyudo ka koro go ohala yot. Koro ing'eni en owuon nowacho ni ok inyal medo osuru kasi expect ni dhi collect mang'eny, idhi reduce collection. To kanye ma koro dhi odonje? Gima achiel kuom gik ma nokelo ng'anyogi ne en finance bill, ne en budget ma higani, to nikech pesa onge, koro nyaka embe koro ang' opimnwa ni ang'o ma en odhi timo kacha mopogore mondo dhi omit pesa ma ok oromo no endo. Kaeto kendo gima wang'eyo gi Kenya, gimotimore kawuono nyaka chak nuorega. Gima nokelo ng'anyoni ne en budget kaka no obedo stretched. Higa manyien kupo ni udhi neno ng'anyo, to dhi bedo ni John Mbadi ema nokelo gini. To John Mbadi manokelo gini teka ni nogole ODM, ji ok dhi poge gi Raila. Manyiso ni omany mana yo midwa ket godo blame ni kuom Raila. Kata kamano weche mathoth to sebedo katimore, to nyaka sani bende wang'e ni jogo ma owal mar mondo mi opong' migepe obed jotend migepe mopogore opogore, nitiere lemo ma yande gi mako. Ang'e ni in kako Okil Kamaloka, ang'e ni onego bed ni owinjo bed ni gigweyo tao kapok opuodh gi ayanga kaka jotend gi. Gin tiere kod timeline mane mar mondo mi gigwe tao, nikech wang'e ni John Mbadi ne en jakom mar ODM ka achiel kod jaod bura mogwel mane e od bura mamalo kacha. Opiyo Wandayi ne en jaod bura ma Ugunja ka achiel kod minority whip, minority leader mane od bura. Joho ka achiel kod Wycliffe Oparanya ginto ne gin mana deputy mag Raila Odinga mag ODM. Gintiere kod thuolo mane mano mar gweyo tao kapok koro gimako ka seche moko ka koro nosechwal nying gi ne od bura mar mondo mi opuodhgi kaka jotend migepe. To ka ok gigwe tao e samo winjore, ang'o manyalo timore? Ineno gwe tao nikech magi gin political appointments. Samoro inyalo teri michope process mar puodhruok michaki dong'. Koro gwe tao thothne kaka waneno kitimega Kenya kae, magi iwacho ni magi gik moko mitimo kisiasa. Ibro winjo ni ondik barua ma in kidhi kindiko memorandum, nikech bunge nosewacho ni mondo ji oter memorandum margi ka in gi pingo moro amora. Inyalo dhi pingo ni Oparanya en ja ODM, ok onego bed nodonjo to onge coalition agreement. Koro sani kindiko barua ni dhi pingo to sechige mibro poyie. Emomiyo ineno ka wan gi ji e sirkal ma kata papers gi ok gin ga qualified, to iyudo ka pod gikalo ga kala puodhruokno. Koro jogi sana sana mar bunge Wandayi ema idhi buro yudo ka en nyako bi resign publicly. To buro resign thothne gitime ka koro osekalo vetting, kama koro obede itere koro National Assembly cha eka kama koro odhi gwe tao. To gie seche gi tidhi yudo ka pod en kanyo mondo embo kungo winji ni to wabunge ka to dhi paro kode nango. Opima ne yamo monde. Opima ne yamo ni to wabunge ka dhi paro kode nango. To ko winjo ka yamo ber kore ko dhi gwe tao sama koro ng'eno chomo National Assembly. Ko winjo ka yamo ni marach to nyalo wacho ni oyo an we pod amed bedo jaod bura ma Ugunja ka achiel kod minority whip. Exactly. Koro odecline owacho ni en koro ok odwar appointment no, nokobedo consulted. Magi gik ma koro ginyalo buko. Adwani wakaw yueyo mokwongo e twak marwa e chenro mar Opiny Okinyi ma kawuono. Nyakwara Mugia Jwang wakaw mana yueyo madundo gi sani, wamodho pi matin ka waduogo. Be naneno ka mano wendo machielo Kidimwaga osechopo. En bedo koriwore kodwa bang' yueyo makaw gi sani. Kik idhi mabor.
Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi idwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying no ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wami sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero. Kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Nyakwara Mugia ngero kama na inya kuom medo bedo kodwa e twak mokwonge chenro mar pinyo kinyi makawuono. Anyisi ni wakaw mana yweyo madundo kaeto waduogo wadhi mbele kod twak. Be nanyisi ne wendo wa machielo mano Kidi Mwaga mano jatenda Inter Parties Youth Forum sani koro seriwore kodwa achiel kachiel e studio kae mar mondo mi wadhi mbele kod twak ka bende nantiere kae kod Gad Aguko Kilka Maloka Kidi machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Watwak otudore kod chochni manyaka sani koro nenore e ODM. ODM nyaka sani wanyalo wacho ni bagni kalure no odiochieng' manyoro ne waneno ka jatenda ODM owuok oko kowacho ni en ne gionge kod winjruok mora mora ni jokanyo mage moko riwore kod sirikal mar Kenya Kwanza. Kata kamano wacho ni ochiwo negi hawi maber e kinde makoro gidhi tiyo kod sirikal mar Kenya Kwanza. Nyalo bedo na diera nitiere kanyo to nyalo bedo ni koro ODM osewuok e Azimio kose Azimio bende koro pod ochunga motegno nikech jotelo moko mag Azimio mawuok e duond buche mamoko mag Azimio ginto giramo ni oyo wanto kwadwa sirikal mar Kenya Kwanza. Joyce erokamano kuom miya thuolo mar twak gi jowa Nyakwara Mugia Jwang' kendo miya thuolo mar neno wadwa Gad Aguko Okil. Wach mokwongo adwa ni mondo wayiere ni nitiere ni in law wacho ni gimoro nitiere substantively to gi de jure gi de facto. Koro Azimio pod ngima de jure in law. Lakini kaka gimoro amoro bet en ni Azimio norumo higa mokalo sama ne watieko wach mar NADCO. Nikech sama nawuok wach mar NADCO ema kinyalo paro ne nitiere gendni maka gi kacha within Azimio mag jok mane wacho ni wasign that report to gi jok mane otamore ni ngang' ok waket kokwa e report mar NADCO kama notingo jino Wamalwa gi joma moko. And then koro kichak irango tiparo ni constituent members mag Azimio ne en ODM, Jubilee, Wiper gi NARC Kenya. And I don't know around parties on account of their strength. Kanu party ni neonge kanyo. Ebe podu ne Azimio. Yes, kanu ne nitiere actually give ya mama moko. Kirango for instance koro strength. I don't know around strength mar vyama gi. En ODM ne nitie kucho gi wabunge mang'eny moingo vyama te mag Azimio.
kaeto niluwe gi Jubilee eka niluwe gi Wiper namba 3. Kanu bende biro kanyo gi NARC Kenya. Koro kirango vyama gi tirango ni Jubilee kuom dweche 20 mosekadho 22 mosekadho mokingo 3/4 mag wajumbe magi osebedo kago kura gi sirikal mar Kenya Kwanza. Koro ni ODM emosedong kocha gi wajumbe mang'eny ka omako wach mar Azimio ni. Wiper bende osebedo kanyo lakini wajumbe magi osebedo faithful ne Azimio. To koro oking'eyo ni chathuno mar siasa en interest. To koro kirango chathuno mar siasa ma en interest ni ODM koro nyaka penjre niya what is its strategic interest e bedo upinzani e bedo Azimio kata wuok oko mar Azimio. Is it ni nitie jok matiyo gi bor mare mondo mi ging'awre malo koso bedo achiel Azimio gi jogi nitie kaka ne konyo ODM. Adena wach maler kendo wadwa ng'eni biro yie koda ni gimomiyo vyama iloso en ni mondo mi kuseloso sirikal to ubed gi gima kisungu luongo ni the advantage to distribute cost and benefit of public policy. To okine ka koro last year adwa ni 2023 samano wa yiero to gi early 2022 ki nyikwara Mugi Ajwang' mang'eny chunygi notho kendo ka niwuotho ke ei kor gwengewa kiwuoyo gi jowa ne niga chiedh nade mokalo. Koro penjo en ni ODM bagni koso ok bagni. Namba achiel aparo ni ODM ok bagni. Nikech gimomiyo ODM ok bagni kirango koko manyo osebiro chien kani. Wasewinjo credible evidence intelligence ni nitiere kaka ng'ikni manyo wuok gi wagone kucho e wach mar finance bill. Manyo ji nyo tamare finance bill. To jomanyo tamare finance bill nyo nitiere. To bang' mano nyo koro koko ne ochako kawo angul machielo makoro nyo chalo bana kagima koro nwa donje njore. Njore no nyo ase winjo ni nitiere lwedo moko maricho manyo osedonje e wachni. Koro penjo en niya ODM obed part mar lwedo maricho manyo dwa muko our constitutional order koso ODM kaka chama mar jopiny mondo all join forces gi joma moko mondo warit our constitutional order. Wach mar ni nywaki nyuang'eyo to en gima biro luongo ni political statement. Lakini gima ng'eyo ni chuny ODM kiroho mare to dwaro ni mondo preserve our constitutional order to mane gima gitimo en gima nyikwara Mugi nyaka mor godo en gima jo Kenya nyaka mor godo to ka ng'ayudo thuolo tabiro wacho gimomiyo ber mondo bikoro ODM odonje kama odonje ni mondo jakom mar ODM Mbadi Nyang' obed agulu mar piny to joma moko omako kuonde momako to kaka mano nyalo konyowa kaka oganda strategic interest obo konyowa kaka oganda yo machalo to kosepo nono nyalo bedo tegu kata kamano kapok iduoko penjo makamano korka kori Gadaguko bendi paro ni kaka sani koro wanyalo wacho ni ODM akena wacho no sedonje sirikal kata kamani winjo ka Kidimaga wacho ni ODM ok bag ni en okang' mokaw en kalure kod katiba ni gikaw interest mar jo Kenya giketo mbele kalore ne gidwaro ni kwe obede pacho kae. Wanyalo wacho ni mano koro en weakening opposition nikech adira wang'eni jokanyo mag ODM mosebedo kata ong'ala manyime ka kwedo sirikal koketo timo gima rach to koro gikwedo to sani ma koro jogi nitiere sirikal bende pod wabo neno opposition motegno kose opposition koro ibo wene Gen Zs. Iwinjo kaka Bwoga wache nitiere mwaga awacho mwaga ina maparo ni iti nigi bi mang'eny moingo M. Koro kako wache en ni Azimio nokethore. Azimio nokokethore. Gin kane giringo giwuok e Azimio ne pod odong'. Azimio ne nigi parties mang'eny. Sama MOU no bedo sign de gin party boengo 30. Kaka nuno rengo wuok. To kata ka wabunge moko mag Azimio go kura ne sirikal. It is the same way ma wabunge moko be mag sirikal kaka Mudhoni wa Mushomba be go kura ne ODM. Embe do not amore finance bill. Dong tire wabunge mag UDM abe not amore finance bill. Mano okonego bed ni nyiso kama ng'ato nogo e kura okonego bed ni nyiso ni koro Azimio nokethore. Azimio pod nigi parties. In fact, ka ne nyoro jotelo mag Azimio mag parties mamoko ne ochako luongo press mane gi address kendo ne gi affirm support margi
ne party leader mar Azimio, ma en ogai mar ODM. Koro Azimio pod nitie. Mar ariyo, kaka nawacho mokwongo kane pok Kidi ochopo kae, yiero jogi mondo me John Mbadi bed party bed chairman mar ODM, nokwongo bedo John Mbadi. To sama nobedo John Mbadi, nomiye birth certificate mar bedo Kenyan. To kosebedo Kenyan, odhi omiye ID ni is able to make a decision. Kasto John Mbadi nodhi school kapok obedo member mar ODM. Manyiso ni embe en gi civic duty mar timo partner to build Kenya. To mano is a constitutional right ma ODM, nikech ODM ochung'ne Orange Democratic Movement. We are democratic. Kopo ni ntiere gime ifil ni in onego bed ni timo kamae. Piny koro dhi ogik, kamano waneno ni gimomiyo Kenya nochopo kama ochopeni. Momiyo sirkal nogik barore, momiyo jonjore moko kendo koro nodhi odonjo ketho ng'anyoni. En nikech budget. En nikech treasury management okosebedo ka dhi maber. To Mbadi osebedo ka wacho pile pile bunge ni mano gino dhi ketho piny. Kure momiyo kupo ne joka oneno ni kaka isebedo kiwuoyo chalo ni gini ini understand. To nikech in ja Kenya, be mondi make your contribution to the country. ODM ok nyal tame, nikech ODM be dwaro ni Kenya mondo osud kama ber, to ging'eyo the kind of brain ma Mbadi nigodo. Emomiyo giwacho ni nikech in gi the brains, to jogo neno ni nyalo konyo Kenya, koro donji kony Kenya. To ok ni mano ne mar weekend Azimio, kata ni koro sani nyalo weekend Azimio. Kaka wang'eyo Raila osebedo gi ji e bathe jok motegno te. To jogo ka nowuok ga, tidhi yudo ka jogo gine mane giyudo teko kama ne gintiere e ODM kata chama mane gine gi ogai mar Azimio. To ka ne giwuok to gine magidhi gilal kuonde magidhi eko, to chako yudo joma moko. Edwin Sifuna masani party secretary general, mabe kendo sani en senator ma Nairobi. Edwin Sifuna ne en wakili mane ok en ja siasa. To sama ne okete kanyo, Migosi Ababu na Mwamba mane secretary general. To ka ne giwilore to en no ok en ja siasa. To dhi mobedo masani embe en jotelo moko minyalo kwan sani kaka jomoteno jakom. Omiyo ok wanyalo wacho ni yier mano yier godo jogi dhi weekend ODM in any way. Ntiere leaders mang'eny, ODM nigi leaders mang'eny makata mana en chieng' moro achiel onyalo join mo make part of the strong thing modwaro kanyo. Kidimoge korka kori wacho kanyo ni bobedo kileno ni to ber mane ma akena wach ni joluo kata mabro neno e welo mag ji ang'wen makoro wuok e ODM makoro wale jotin migepe mopogore opogore. Nikech adiera ka wang'eyo kom makata Mbadi omako mano ma Joho Wandai kachiel koda Oparanya omako. Gin kombe mwanyalo wacho ni gin mago madongo kata gin migepe madongo maka od buro puodho gi to gibro bedo ka gitelo ne sectors madongo. Kata kamano ng'eni achiedh nade kata gino mano miyo Kenya nitiere kuma nitiere sani kata gino mano miyo ji owuok oko ka dhi ng'anyo. En wach mar finance bill. Finance bill ne mano mar bedo kod riekni mar mondo miyo konye choko omenda e pongo budget mano so mar hikomenda mar 2024. Finance bill no wit oko. Budget sani nitiere kod deficit. Gigo duto ko puodh Mbadi kaka jatend migao mar omenda biro bede wiye. En otegu manyalo bedo no ketne kose omiye gino kalure ni entiere kod lony kaachiel kod rieko mar neno kako nyalo konyo e chiero uchumi mar piny Kenya. Sama piny donje akare keke Joisa idwaro jok ma nigi wigi otimo jere mondo miyo kony piny. Kendo aparo ni kama koro piny nochope, adona wache ni mokwongo outgoing finance CS nyogi ni obago kabisa. Nikech okine ka tich manyo ng'ane timo, manyo Professor Njuguna Ndugu timo, en gima iluongo ni antithesis of manifesto margi. Nikech okine ka gin gi campaign on the basis ni gidwa chiwo opportunity ne jok ma are left out and left behind, jok miluongo ni hustlers, jok ma chandore. Jok moko edi jok moko tenge. To kanyirango finance bill 2023 to ok no chal gima ne timo mano. In fact, taxes mane wakelo manyien in finance bill 2023 gima no timo en ni jok manyo giwacho jok ma iluongo ni jok motenge gi jok moko edi ka. Nyogi ni medo inyo saidi. Kanyi chopo to finance bill 2024 to nyo finance bill 2024 kelo taxes 200 manyien manyo jo Kenya nyo ongego e finance bill 2023. Koro miyo tich manyo Njuguna Ndung'u timo nyo dhi ataro mar weche mane giwacho na jopiny. Ting'eyo ni sama piny kadhe e hali matek kaka sani makoro piny kadhe ni,
nitiere gik moko ma nyaka sirikal tim. Achiel kuom gi en sirikal nyaka kel malo pesa mutiyo godo e uchumi no, iluongo ni government spending. Sama sirikal ong'awo malo government spending and sectors ma muhimu, tiende ni omedo gimiluongo ni liquidity. Sama liquidity nitiere, koro tiende ni ng'ama otimo ohala, wakili kaka koro wan gi Gadaguko kama, kwa tiyo ne Royal Media. To Royal Media nigi pesa manyalo chulowa. To sama liquidity rach, en ni kata jo ohala bende ok nyal chul. Koro chandruok mar pending bill bedo kamoro amora. Obede private sector, obede sirikal, to koro mano kelo dhier kabisa. Koro mano achiel kuom gik ma ka mbadi odonjo, to nyaka bede agenda namba 1 ma nyaka deal godo. To nikech waloso gi Nyikwa Mugi Ajwang' kado ni wabed theoretical, adoni wabed practical. Mondo mi oganda odongi, nitiere gik moko ma nyaka oganda yud kare. Achiel kuom gi en somo, achiel kuom gi en technology, kata gibilo en technological development, adek kuom gi en weche mag thieth. Gima jolony moko luongo ni human development indicators. Kirango thurwa, wasebedo ka wan gi ng'ikni moko e higni mosekadho e gimiluongo ni human development indicators. Nikech ka koro wan gi ting'eyo ni budget sako itimo e treasury. Kaeto treasury mochakore e kodhi e bunge. To nikech na ochako kawacho gi wagone kucho ni gimomiyo kinde duto wadwaro sirikal en ni wadwaro mondo wabed gi teko mar distributing the costs and benefits of public policy. Ka wan gi ng'ama oyango chandruok mathurwa kaluo Nyanza, kama ong'eyo kaka weche mag somo osebedo gi ng'ikruok, kama ong'eyo kaka weche mag ngima osebedo gi ng'ikruok, gi weche mamoko gi duto tem, en ni koro angalau wan gi thuolo maber mar chako wacho ni wan kaka oganda ere our priority areas. To koro mano watimo mos e aput gi wajumbe magwa, to wakuodho ne finance treasury CS treasury CS, to weche makamago iloso. Kirango sani gazeti makawuono en ni treasury oketo mahao milion 900 koso en bilion 9 e weche mag kedo gi climate change. Sama watimo wach mar climate energy transition within the confine of climate change. Nikech adona par na jo Kenya ni 2015 piny ngima noketo kok gima iluongo ni Paris Agreement. And sani particularly kirango pinje mag gimiluongo ni Global South, pinje mang'eny omako motegno weche mag energy transition. Mopogore gi weche gi the end result mag energy transition, nitiere investment opportunities. Sama wan gi wandai e gine, and ing'eyo haka serikal tiyo Kenya ka, sama wan gi wandai e Ministry of Energy. Tiredi koro joma tindo, man gomenda moro matin, to invest e weche machalo energy transition gi, koro bende nigi opportunity ma ok onyisgi ni wewe ni Onyango, wewe ni Omera, wewe ni Otieno. Koro mago gik ma wan haka oganda, nyaka wang'e ni those are our strategic interest, nyaka wayud haka wachanore kendo wachak dwaro gi motegno ma ok wang'e keliero kamano. Ilero kanyo makara ahinya, Gad kapok imedo gino midwa meda. Ang'eni kinde mane ochung jotend migepe machon e tich, dwaro mar Gen Z en mar mondo mi oyier jogo mantiere kod lonya, oyier joma tindo. Bende mano timore gi sani, kaachiel kod wachno mar 2/3 gender rule. Kalori ni nitiere joma osewuok koro giwacho ni jotend migepe moyiergi onge inclusions mag people with disability, joma wakeini bende ok oyier mathoth. Nikech kwang'iyo kwan mar joma chuo gin ng'eny maloyo joma wakeini. Bende mano nyalo miyo koro jatend piny dok e drawing board mar mondo mi ochop dwaro mag kaka mag 2/3 gender rule kod inclusion mar people with disability. Kaachiel kod wach mane dwa meda, ano kwa dongi daka boro kende twatiek, adwa napogi 4 Okay, gima nadwa medo ok en medo, ntiere kama dwa difa matin gi Kidi Mwaga. Kawacho ni kombe ma jowa gi oyudo wandai to kod mbadi, onego wang'igi kaka kombe ma wabedo godo gi strategic interest. Maendi e gima ji ncha ne mislead godo walo. An de Kenya mana dwaro, yes kombe gi to nomiwa kaka jokanyana, ero gichoponwa. To ok onego bed ni wan be koro wadhi watimo waluongo ne fuwo ma joma moko osebedo katimo. An system anyalo dwaro telo ma ok onego bed ni mbadi wuok suba wa kaka awuok suba, ni eka kura ng'eyo ni ministry no anyalo yude tich. Onego bed ni kambadi odonjo kacha to oloso systems ma nyathi man Gwasi
yudo chance kaka nyathi man Siaya, to yudo chance kaka nyathi man Kisii, to yudo chance kaka nyathi man Kilifi. Koro systems ema onego bed ni tiyo, ma ok onego bed ni wabedo gi kom to wang'iye kaka mae koro girwa monego bed ni wachamo. Mano wabro dhi mbele gi bedo gi shida mosebedo ka yudowa e Kenya nyaka nene. Ma ng'ato kodonjo to stima okeyo mana e gweng'gi, to kotieko ka tam ne rumo to ng'ama chielo bochako ome to chak timo mana e gweng'gi. Manyiso ni jok mane pok onyuol sama Wandai ne nie telo, gibiro chak girito higni 100 mondo Wandai machielo chak mitele e gweng'gi eka giyud stima. Koro ng'ata moyudo kom onego bed ni donj kacha, ibed national leader, oyieri national treasury, bed national leader. Magi gik ma ji ne omislead godo Owalo, kendo aparo mana ni Kidi Mwaga ni e team no endo, makoro Owalo ne en CS mar ICT. Anonge gimoro amora maneno kotimo mar ICT e Subawa, sana Suba North kata Suba South, nothing. To ne wayudo niya, nikech omiye perception ni en koro en ohold ministry mar Joluo, en koro siko pogo mana mchele koganda. Mago gik ma ok onego bed ni timore. Onego bed ni oketo systems e ministry momiye no, ma nyathi man Suba be nyalo bedo gi laptop moko matindo gi, to systems nyalo tiyo. Penjo machielo ne en ma. Penjo ni en yiero mar jotend migepe masani koro nosewal kata gwelo mar jotend migepe bende ochopo dwaro mag rowere mag Gen Z, to wach mar inclusivity mar people with disability kachiel kod 2/3 gender rule bende ochope e yo makare, nikech nyaka sani ok ochope e yo makare. Ang'o minyalo tim kachiel kod wach ni mogik? Okay, giminyalo tim en ni ande mokwongo nitiere kaka katiba noketo gi 2/3 gender rule. Sani kama wagike ok en gima onego bed ni ng'ato bagen. En gima onego bed ni president sama ne ondiko list cha, sama ogik number 21 to ng'iyo ka be 7 of them gin of the same gender of the other gender minimum. Tineno ka mano ne ok otimo. Secondly, youths onge ng'ata kacha maneno ma below 35. Nitiere mana achiel kende jatend migawo mar pi Eric Mureithi. To mano ok en namba monego bed ni bedo kan. Onego bed ni at least ne gin kata mana ji abich kamae, no temo mondo tim balance. To mar adek en ni gima nomiyo Gen Z ne odhi e maandamano ne ni mondo o fire entire cabinet. Noko wacho ni fire and rehire. Koro manyiso ni mae maandamano pod dhi nyime. Mano namba achiel mar jo Gen Z, mano ok otieko shida no. Ok nyal koni ni bwana odni olil ywe kae ti ywe titero takataka kuchucho tika nus takataka go ichake duoke ot. Mano onge tich mitimo. Koro mano maandamano dhi nyime. To wach mar 1/3 gender rule to mar youth ok abi wuondi, but aparo ni bai godhiambo kawuono nyaka wang'e ne court order kochako ochungo kata mana vetting no. Koro mano gik ma constitution protect ma mano ji ok dhi negotiate. Erokamano ahinya. Kidi Mwaga in korka kori kotudore kod dwaro mag Gen Z bende nochope welo mag jatend migepe kachiel kod wachno mar chopo 2/3 gender rule. Aduna wach ni mokwongo ken kare mondo wadwa guko otuda gi CS of Assembly Republic nikech Owalo ni jok mane tiyone ma jopiny ong'eyo to Kidi ne ok en achiel kuomgi. Adieri en ni watiyo sirikal achiel to ok ne an ng'ato Owalo, ok atigo Owalo, ok atigi Ministry of ICT. Itiyo ne jopiny. Atiyo ne jopiny. To mar ariyo be nyaka wawach ne jopiny ni nitiere theory gi practical. Kendo ber kowadwa winjo ka kelo theory maber, to theory ne nado na wachne ni kama sani osechope. Pache no ber to ok en paro moganda Luo gi sani nyalo tiyo godo kwa dhi mbele. Nikech adieri mantiere en ya serikal ka, for instance wawacho ni nikech devolution ni bro yudo pesa kaka onengo bed ni oyudo. To yudo ni ka bang'o kosekel 15% e kor gwenge, 85% madong' malocha pod inyalo malu amala ka nitie kaka ok ujipanga malong'o. Koro mi wadwaro ni sani e igni matin modong'gi gi thuolo ma Nyasaye omiyowa ni nitiere sama ng'wono Nyasaye nyalo limo ganda. Kaka ng'wono Nyasaye nolimo Mephibosheth ma wuod Saulo. Makoro ruoth Daudi ema manye gi into ere ng'ato bodong' ka Saulo ka. Gi kinde ni nikech Nyasaye oparo kaka oganda Luo. Moyudo treasury gi mane wagomba. Energy the last time mane wane Ministry of Energy ne en ka mokwongo ka Raila Amolo Odinga wunya lege mane ni kanyo. To bang'e ochilo duogo onje matin. Adwaro ni gie sani gie kinde ni oganda Luo nyaka range ni to ang'o ma muhimu monengo wamany kaka oganda kendo wangam piyo piyo. Omiyo geche mobro ngamogo wadwa kata aka ng'eni pogori koda e paro nikech adwaro ni oganda wa osudu mbele. Nikech adwaro ni mondo wachak pangore ne safari makiny no gik manyaka watim. E weche mag joma tindo adier en ni cabinet manyien
comply gi Article 55 of the Constitution. To it is not the first time, kata last time ne okomiyo thuolo kaka ne obedni omiyo joma tindo. Omiyo nyalo bedo mayot mondo mi joma tindo go koko ni wanto dakiketowa. To aparo ni kama koro sani wachope. Wan gi kinde maber mar 2027 mar puonjo the political class ni wan joma tindo wan mwang'any moingo gite to kendo wanyalo organize better. Omiyo wan gima wadhi timo sani wabro timo wach mane Abraham Lincoln nowacho ni wabro ikore kwarito to mondo ka kinde chopo makare to wabro timo gino monego bedni watimo. Wan kaka joma tindo, an kaka convener of Interparties Youth Forum, duond od bura duol mokelo duond od buche te Kenya ka from Kenya Kwanza Azimio nitiere chenro mwaseketo mar hakikisha ni the political class okochako onyiso the young people the middle finger. Erokamano ahinya Kidi Mwaga kaachiel kod ina wakili Gada Guko kuom kawo thuolo maru kinyi makawuono mar mondo mi ubi wabede twaka. Joneno magwa be naneno kochwalo ote mathoth ahinya. Ng'ato penjo ka enie gie kinde makoro IEBC onge tibo bed kitimo yiero madundo ugonja ibo bed kitimo nade. Wageno ni ibo bed ka yiero commissioners mag IEBC mapeyo mar mondo mi ota yiero madundo e kor gwenge mopogore opogore ok ugunja kende nitiere nyaka kunde moko ma onge kata jotelo nyaka sani mano ka ne wasewuok e yiero mar higa mar 2022. Erokamano ahinya uru kuom kawo thuolo maru e bire Ramogi TV okinyi makawuono. Nyakwara Ramogi Ojwang' gi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny okinyi makawuono. Adwani wakaw mana yweyo madundo gi sani bang'e to chenro mabiro en ng'ejo thumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor.